Oimore nyakoramgaji wange no mara enirio makare machiegni ahinya chendo endatil tarik 3 dwe mar aboro 2020 kod abich odiochieng' ma tuke mag chano chakore ayange pachuka nyakoramgaji wang ka tim mar Harambee Stars ne tugo gi timno mar DRC Congo kawuono nyakoramgaji wang kama bende gi DM timno wamiler motenre kod wachno ka bende ng'eni ka Jumapil kamae George Batich bedo kanyo gi twak gi Charles Osako manjano ni siasa kachiel kod Umoja Julius bende en ja siasa ditwak ilo Wiper kachiel gi Wilberforce Otieno bende janon siasa giluto gidero piny Kenya ratil kaka pile etwagno maratil mabiro mana bang' weche wa manyien kaka pile roko pachila emarot machok na ria deka uchiel nono kabe matila e Facebook Ramogi TV ke inwira eskachiel gi Ramogi TV Kenya mboi mar YouTube magethon weche. Looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. Kenya ochako piem mar chan gi loch bang' diemo Democratic Republic of Congo e alap Makasarani. Nilifika hapa around saa 2 kutoka Ruiru bypass. Mpaka saizi niko hapa na tumai kuingia huko ndani. Masawa bwana. Tuko karibu kukasirika sasa. Leo ni tinja huo. Ng'ato achiel oyudo hinyruok e kinde ma johera mag adhula ne temo riwore mar donjo e alap Makasarani ne tuke mag chan ma kawuono omiyo lor koda kapeini moko e Nairobi. Wan gi Gideon Omolo mano negi moma pikipiki mano tho mano waseiko sino koch. Owili nyocho neg Damara View wan gi Victor Omiti neg mane gokinyi kuwuok chieng' Sunday. Joboda boda moyugise Kasipul nyiso luoro ewi medruok mar monj ma itimonegi kod jomaundu. Machiegni nyakoramgaji wang jaloko en Wilson Ochuka ma en ratil. Tim mar Harambee Stars olo tim mar DR Congo gola achiel kuom nono e tukgi mokwongo mar piem ma otisni chan e alap Makasarani. Manaka jafwambo marwa James Opondo lerno wajo Kenya no yuoro kar rombgi e siro timno ma tugo tukgi mokwongo nyaka ne chak tuke mag chan. Wawinjie siganani. Tulo machuok endo wakayo ni wach motenre kod loch mar Harambee Stars semane gitugo kod timno mar DR Congo. Kapod wang'iyo weche gwarita no redia peini opogore mochoma lap tuke Makasarani kod mano ma Nyayo kinyi makawuone kinde matuke mag chan ne ichaka yango odiochieng' makawuono. Johera mag adhula no chopo karombgi mar siro tim mar Harambee Stars kamago mane entiere kod ichwang' no momoko kuom marange e alapno Makasarani magikone ng'ata achiel ne oyudo hinyruok. Therefore, Mara Hamstrong Osutwa ntiere kodle. Gikone, odiochieng' mosebed ka irito ne ochopo. Bendera fwadhore, ilo kod moro pongo kor lwasi, johera mag adhula ochomo Kasarani. Kaluwore kod chike mane ochiw gi migawo mar wuoth kachiel kod maro mar arita ewi ratiro mibiro tige wuoth ahinya to ne weg nyamburko apisas mag obila ne omondo mar neno ni apeini ma ochomo pewe mag Kasarani kod mano manyayo ler kendo onge dhungni. Obila ne oketo hinga e apaya Thika e roundabout mar Isambu kama ne nyamburko mane ochomo boma ma Nairobi ne geng'o mago madonjo Kasarani kendo mopwodhi kende mane yienegi kalo kendo tiyo gi apaya no. Magi ne chike mar neno nyamburko mag jowuoth kod mago ma okopwodhi okochopo machiegni kilomita 1 kowuok e lap tuke Makasarani. Chal mar arita ne oridi kalore gi kwan man malo mag obila mane okwore rangi e lap Makasarani mar gayo tulo moramora neno ni arita mag johera mag adhula bende oridi kendo neno ni chenro mag wuoth okorochni apaya Thika kachiel kod alwora Makasarani. Moko kuom johera mag adhula mane omondo kendo mane osebede lain kuom seche buora to ne gi paro mopogore. Ne gigolo ywak ewi kaka apisas mane omiyo rak mar tayo arita e pauno ne odeko ya ohinga kod rangi kendo bende ni ne giulo enonotiko. Hii organization ya leo imekuwa chini, tumekuja hapa saa 4, tumeambiwa tuwezi ingia mpaka saa 6, tumeumia hapa kuanzia asubuhi na baadaye naogopa itakuja kuwa na shida, si mzuri. Tunataka next time
i-change. Shalipa ticket lakini bado hatujafunguliwa. Paka saa 4 nilikuja saa 1. Wanataka kutupiga tear gas ndio tusiingie kwa game. Mokoto ne ogolo ng'ur mar gie chike ma oridie tuke chan. Mano matamo gidonjo kod oporo, firimbi kachiel kod bunde e kind gik mamoko ka giwacho ni mago ema osebedo ka kelo ndhadhu ei pap. Angalia kama Tanzania, game ya Tanzania venye kumekuwa. Fufusela, utamu wa game ni hizi vitu. Virimbi, fufusela. Wametukazia sana bwana. Juu hata TZ jana tuliona mavuvusela, kila kitu, hizo wanyama wanakataa wasiingie. Kinde machok bang'e, jera mag adhula mane nyiso ichwang' ne omuomo ohinga mane oketi gi obila kachiel kod apisas mane chiwo arita kendo temo donjo Kasarani. E rangach machielo, chenro mag nono otiko e yo manyasani ne dhi nyime. Kanyo, jera mane ni kod otiko maching kod mago mag ong'we yamo mane ing'ade mbui kende ne oriedo ka girito mondo puodhgi mar donjo e pap. Kanyo bende apisas mag obila ne ogo tach mar neno ni kwe obedo. E rangach mar adek, jera mane ni kod ilo ne ochungi kendo ka nono mar otiko ne timo nyadichiel kendo kama nyiso ikruok mane oketi mar neno ni jogo man kod otiko mopodhi kende ema ne donjo Kasarani. Kata kamano, ichwang' ne oneno kendo ka johera mag adhula ne omuomore kendo muko hinga machielo kendo donjo e lap ma Kasarani ka ng'at achiel ne owuok kod hinyruok. Tok rito kod liyo, johera mag adhula sani koro nyalo buonjo nikech tuke mag chan ochopo ka. Kata kamano, penjo maduong' pod nyuolore e wi hikruok kata okenge moketi ne arita mar johera mar adhula. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Kasarani, Nairobi. Tim mar Harambee Stars oloyo tim mar DR Congo gol 1-0 e tukgi mokwongo mar piem moteseni chan e alap ma Kasarani. Mana ka jafwambo marwa James Opondolero nowacho Kenya noyuoro karom gi siro timno ma tugo tukgi mokwongo nyaka ne chak tuke mag chan. Austin Odhiambo nomiyo tim Kenya Harambee Stars points adek e tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo e tuke mag chan higa mar 2024. E tugono matuge klab mar Gor Mahia noloyo golno makende e dakika mar 47. With the strike that sends Kenya into rapture. Austin Odhiambo is a star, but his star is risen. Tok jotugo wuok e yweyo tim mar DR Congo notemo matek mar yudo gol, kata kamano jagol mar Kenya Brian Omondi ne odino rode duto. Kocha mar Kenya Benny McCarthy notimo lokruoge manokelo fungruok ne timno kendo chwalogi nyaka e loch. The 33rd nation to feature in the competition begins their campaign with a win on home soil. The co-hosts have done it, and Austin Odhiambo has scored the only goal of the game. Kano wuoge jofwambo McCarthy olero ni kata odoko ni jotuk Kenya pod onge lony mararieya, en gi geno ni gibiro timo maber kendo singo ne johera mag adhula mondo obed ka biro e alap mar miyo jotugo mijing'o. Exponentially now. Kenya might have started this first half on the back foot, but they ended very much on the front foot. Bang' yudo points adek kowuok e tukgi ma kawuono tim mar Harambee Stars biro timo ikruok ne tukgi mar ariyo e kindgi gi tim mar Angola, tugo ma ibiro bagi e alap manyayo chieng' tich ang'wen. McCarthy nigi geno mar yudo points duto mabiro ketogi machiegni e donjo tielo mar quarter finals. The opposition coach Benny McCarthy. For Kenya, it's genuine delight and an opportunity to celebrate an opening day victory that not everybody expected, and everyone in Kenya will delight. Kenya nitiere e pool A kama oting'o timbe kaka Angola, Morocco kaachiel gi Zambia mane omolo pacho ka okinyi ma kawuono motelo ne tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo chieng' tich ang'wen. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.
Pwachi kipak ne jotugo ma piny Kenya bende koro sudo mbele wakone gi hai maber etuke gi mabiro. Kwawe mano wadonje mago mag siasa kama jagoro maduon bura mar ODM Edwin Sifuna oseojogo mosebedo kase kuom chung' mare ewi okang' maduon bura no. Tiyo kanyakla gi duon bura mar UDA. Wachoni okang' mora ma osir gi duon bura mar ODM obiro siro kaka jagoro to mak mana ni ka ODM olando siro jatend piny Kenya William Ruto ne yiero 2027 to kobiye. Sifuna no lose kaunti ma Trans Nzoia owachoni oikore mar were gi ting' mar bedo jagoro maduong' kaponi ODM odonje winjruok mar siro Ruto e yiero mabiro. Wanataka ODM wakipitisha waseme Sifuna ni shenzi kabisa, nitasoma. Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitafunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo usomi. Itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello hapo tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kusita Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote. Kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya, uko ukae tayari. Siku ile watasema Jalopo gai mar UDA Kithure Kindiki osingo ne jokanyo kod johera magi ni welo mag duon bura no idhi time yo maratero motol ne yiero mag kombe masani odong' nono. Kindiki nolose limbe mare kaunti ma Baringo kamodok ne chenro mag dongruok ka jotelo mag Kenya Kwanza osebedo kayalo ka gilorore e gwenge ma pacho kae. Kuna watu wanaongea mambo ya uongo huko nje. Sisi hii pesa ambayo tunasaidia vikundi sio pesa ya kugawanya watu waende kununua kitenge, akina mama waende kununua kitenge. Hii ni pesa ya biashara. Si mambo ya kusaidia akina mama kwa biashara, na wanasaidiwa kupitia vikundi. Na tutakuja pia kwa mambo ya vijana baadaye, na mambo ya wazee pia wako na vikundi vyao, because we want everybody to be empowered. Sio pesa ya kugawanya na kukula mikate huko kwa maduka na kunywa soda. Na mimi, Your Excellency, nimeleta pesa. Yes. Na nasikia wengine wanaenda kotini ati kusimamisha program hii. Program ya kusaidia kina mama. Washindwe ama wasishindwe. Hii mimi natoa sini yangu. Yes. Wanatakia nini pesa yangu? Wanatakia nini pesa ya deputy? Na kuna lawyers wawili ama judges wawili. Mtu akifanya makosa anawachiliwa akifanya makosa mbaya. Mimi niko tayari kupatia hawa scholarship. Mmoja aende US mwaka mmoja, mwingine aende Germany mwaka mmoja, mwingine nipeleke Japan mwaka mmoja, waone vile dunia iko, kwa sababu dunia hii hapana cheza. Kwa hivyo tunaambia wanatuzunguka kwa fitina, wachaneni na sisi bana. Nyinyi mpige kelele, muandike magazeti, muende kotini, empowerment haiwezi kusimama. Tutafanya kabisa, because bottom up ni ahadi ambayo tulipeana katika serikali yetu ya Kenya Kwanza. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka omedo seo sirikal kuom matiyo gi chik magayo timbe njore pacho kae kaka yor kumo rawere ma osebedo ka bago ng'anyo mar seo sirikal. Kalonzo ma olose kanisa mar Ruach Tabernacle Ministries Nairobi owacho ni okang' ma kamano en ataro mar chik kendo odhi ataro gi dwaro mar demokrasia. I still insist, ni jambo la aibu sana kushtaki vijana wa Kenya Gen Z kusema they are terrorists. Ni kusema kwamba wazazi wao ni terrorists. So every Kenyan voter is a terrorist, because these are Kenyans exercising their freedoms under the Constitution. How do you then charge under inaitwa POTA, right? Yeah, POTA. Prevention of Terrorism Act.
Riwruok mar jopuonj mar Kuppet koro nyiso sirikal ni ochwalo omenda duto mag somo mahigani ne skunde kapok oyepi ne tam mar 3. Jagoro mar riwruogno Kelo Misori onyiso dwaro mondo mi twak obedi mar loso chenro mag somo ma pacho kae kamoriwo nok mar omenda. Kaka Juthemoni lerono, riwruogno dwaro mondo mi chwal jopuonj e ngas mag tich kendo chiw thuolo ne ndiko jopuonj manyien. Gin jumbe matin ne 3 kende to skunde yawo. Yepo mabiro gi wich bar mar gope ma skunde onindogo tamni mahao bilion 20. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet nyaka sani koro dwaro mondo migawo mar omenda ochwal gope duto magin go mag skunde kapok tam manyien ochopo maonge leo. Cabinet Secretary mar Finance bende kiyawo tam manyien to pesa ma president owacho ni nitiere ni ogolo chopo skul. Koro nego wabed gi twak kaka jopiny mar Kenya ni policy mag education onego beni koro wantiere go mondo wawach weche machalo kaka pesa michule skul, gik miji some skul, policy ma somo go e skul nyaka mondo koro lokre. Akelo e twak jofwambo e boma ma Nairobi kama bende onyisi dwaro mondo mi kel twak machielo mabiro kelo paro manyien ma opogore kod mar Profesa Munavu. Paro mar Profesa Munavu emane omiyo jopuonjre mag junior secondary odwoki e primar kendo medo nengo mar omenda mar somo e kuonde tiegruok mamalo moko masani osekelo liet e sekta mar somo. Presidential Working Party no diro jo Kenya omiyo gi ting' ma ginyal nikech Presidential Working Party emano wacho ni nyithindo madhie junior school otere primary. To noyudo ka nitiere klase 12,000 manosegere secondary school. Igani kaka ne wantiere ni ne onge form 1 to klase mag jo form 1 go ne nitiere ni nono to udi klase 12,000 ka beno gerre ni nono to chako ger klase moko e primary school mana ma okiew gi secondary school to laboratory to onge. Enemo okelo thirno kendo enemo miyo koro wan gi bagni mang'eny. Moko kuom gik ma bende riwruogni dwaro mondo mi otim oriwo chopo singo mar ndiko jopuonj 20,000 higani kaachiel gi golo omenda mar medo jopuonj e ngas mamalo mar tich. Ogol pesa mondo jopuonj oyud go promotion. Jopuonj 130 oyud promotion margi. Kako golo dwoko fees mar university chienie ogole pesa mi Teacher Service Commission mondo jopuonj oyud go promotion. President mondo chako chiw e budget pesa manyalo ndiko jopuonj 20,000 kaka no chikowa chieng' Labor Day. Juma ma okalo ne odwok piny omenda mar somo e mbalariany kod atamalo manie kind 15 nyaka 40. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika na paga uchel nyakura mgajwangero kamano kumedo kete Ramogi TV wakaoyo mokuonga eno kabara kandama uodwa thong'er kadem wacho ni congratulations ne Harambee Stars omora hinya. Gin kanyo gi Dr. Amos Oyier Jakabu to gi won gi Joseph Ndama. Jalango Tieno wacho ni omora hinya gi Ramogi TV eno jako gelo this wacho kachana ni Purple Young Twist weche gichopo ne eyo makare. Congratulations Team Kenya ekako wacho kacha. James Ronix wacho ni NT Machakos mama gintiere mambuleo manonya Yesu hoko nemos. Job Jagongo bende wacho ni Eldoret wacho kana mor gi tim kuwa mar Harambee Stars poch gi pa kaito mwalimu Faith Mzomo to wacho ni ohero ng'ato kendo winjo bedni ohero joma chiwo pachgi omiyo winjo ne gi thuolo mar chiwo pachgi mor gi ote mar Sifuna kik chun gi wach Ruto wacho kamano kaito wacho ni poch gi pak ne Harambee Stars oyo matinya koro mgajwang chendo eratil kikidhi mabor.
Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Yudu thuolo madhino tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba mide bwo pekeno e namba mar 29844. Yudu thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma e tempile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mna gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo nyakoro mgajwang chenro endatil wadhi mbele gi weche manyie tari nyake county ma Homa Bay kama jo boda boda hebwa ma oyugi sekar chungod bura makasi pool koro honyiso luoro hewi medruok monj maitimo ne kod jo maundu machwenengo kata moko kuomgi kendo mayo gi apikni kaka reporter mara ma Homa Bay Ali Beach Leron obila marach wonyo South oyango ni achiel osemaki ewi tim mar monj makamano. Jo boda boda alura ma oyugi sekachud bura makase pol koro wacho ne gin kod luoro e medruok mag jo maundu ma osebedo ka monjogi kendo nego jo apiko machwe magi apiknegi. En tim maundu ma osebedo ka jimbore ka jo boda boda go wacho ne jo maundu go geto mana jo wetegi mani kod apikni manyien ka giwuondore ne gin jo wuoth to gikone jo apiko mating'ogi katerogi e kuonde ma gidhiye ginegogi e kor yo kaeto lal gi apiknegi kakilero gi jakom riwruok jo apiko ma East Kamagaka Alex Ogoro. Wakao thuolo ma kawuono mar wacho weche mag arita kwe mar achwonyo South. Wan kaka jo boda boda wasebedo gi pek e weche mag nek kod timbe maricho e achwonyo South. Omiyo wakao thuolo kawuono mondo wa address issues machalo magi. Number 1, wan gi jo ma jo pikipiki tinego gi mana ka gwen. To kinego gi to kwane
gimoro amora mitimo kata mikawo e wechego. Kaka sani wan gi Gideon Omolo manonegi moma pikipiki manotho manwaseiko Sino Koch. Owili nyocho neg Damara View Oyugis kamana kotero customer to go wiye matho kanyo mapok waiko. Wan gi Victor Omiti neg manego kinyi kuwuok chieng' Sunday pok oiki. Wan go Mondi bende nyocho go chieng' manogo pastor na jo bodaboda go ywak ni sani koro gin gi luoro nyato jowetegi matiyo seche mag otieno kaluwore gi wach nek makoro jimbore ma itimo ne jo apiko gi jo maundu machwe mag apiknigi bang' ka osemonjgi. Giwacho ni monj ma jo maundu sani koro monjogo jo apiki alwora ma Oyugis ka ok otieki to dhi hinyo sektano ma bende rowere mathoth yude konyruok margi. Ne wan kaka jo bodaboda mar Chonyo South ok wawinj maber ahinya nikech nyithindwa ginego to ok wane gimitimo. Ka nitiere system moro amora munya tiyogo police station makar wakati gimako sele to mondo tim mondo wayud kwe ok wan maber. Wawinjo ka wan marach kendo nyithindwa tho iro marach. Kwero nek marach mosebedo Oyugis kani mondo rum mondo jowa otim matek mondo bed gi girgi. Adwa condemn the brutal butcher mar Chonyo South matimore ne jo bodaboda manego jowa ka harmlessly. Wadwaro ni mondo sirikal okawane jukumu ni kaka traffic. Wadwaro ni mondo uman CBD kech ang'eyo ni joma riembo ka gin joma dhi e skul mong'eyo kaka onego bed ni giriembo ka gichopo within the town or any center. Onego gibi mondo gichung' ei town kanyo mondo ging'is jowa gi kaka onego bed ni giringo mondo jowa mahinyore pile pile kik hinyre. Kamoko kuom johala e boma ma Oyugis bende wacho ni timno ka ok otieki to joma undugo bodonjore kuom johala e bomano poni tendo bila e kaunti ma Homa Bay ok otieko wachno. To kendo jowa modak e Chonyo South wang'eyo maber ni jok matimo marichogi wadak go. Gin giriembo kodwa bodaboda ka, gin e town ka, wadak kodgi e mierewa, wawuotho kodgi kanyakla, wadhi kodgi e our churches. Wuok oko mondo iwach ja criminal ming'eyo. Wuog oko mondo iwach ng'a ming'eyo. Kendo wadwaro ni security apparatus, the DCC, wadwaro ni jogo come on board. Komanda mar obila e sub-county mar Chonyo South Philemon Saera oyango ni lipode monj mitimo ne japiko osechoponegi kendo nitie achech ma gisemako e winjoreno ka okone gichano barasa kod jo apiko ma Oyugis mar manyo kaka inyalo tiek wachno. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Familia more kar chung'od bura ma huririe gweng' ma Pith Kongaro sub-county wodgi mane ogo kod lisasi gidwane ratiro bang' ywaruok nomuoch kin familia ariyo ywaruok ma itudo kod weche lo dwe achiel mokalo. Familia ma Patrick Okelo wacho ni nyaka ne kes ni chop ka obila nonro malong'o pok otim ka giwacho ni pod gidak kod luoro. Rawera mano ogo kod risasi Charles Ogejo Okelo wach ni pod odak kod luoro ka bende gombo mare ni otim nonro kendo okaw okang' mar chik kod obila. Ripot yango ni familia ariyogi osebedo kod ywaruok malo kuom kinde ka bende kes malo ni sani ntiere doho. Tendo obila e sub-county Muriri wacho ni pod gidhi nyime kod timo nonro e wachno. Nyaka nego gi bunde nyaka na hospital asebedo ka an gi luoro mang'eny ngech kata ana jwa kali asebedo ka nadhi jwa kali sani nyaka jwa kali macha temo go sani korane gi luoro ngech adhi jwa kali to katemre de saa moko mapokoro mga saa paka chiel to chuno na duge ot chon ngech an gi luoro ngech jogo pod chal gima pod gimanya. Sirikal marwa mamalo nyaka gi mapiny te ngimana ni en at risk kuye to konya uru ma kata ma jua kali mano dhiye sani kaluwore gi risasi mano kalo e dende ok en gi yot mar timo jua kali koro pek kata mar kako konyore ot chuno ni nyaka wane mwadonji kako weteni to gini koro chalo ka gima bochako miyo wa pek moro to ng'ama notimo gini to pod ne oko. B3 wasejaso wasegolo gine mag x-ray wasetimo gimora mora kaka sirikal ne dwaro. Koro buk ma wan godo sani ni nyaka sani onge gimora mora ma sirikal osetimo. Ne wamiyo nyaka police nyaka CCTV footage kaka bunde ni notimore. Kana dhi headquarter office maduong' ne gikonwa jatelo mar CID ma Mugori no kona ni mondo wago badwa piny kendo walure gi chike mag police.
Mag tuke tim mar Zambia obedo tim mogik ma ochope pachokane tuke mag CHAN higa 2024 ma ibago e pinje ma Kenya, Tanzania gi Uganda. Zambia mane igeno ni biro chopo pachoka tich ariyo mokalo noloko paro mar chopo pachoka chon nikech bedo ni tukgi mokwongo ibiro mana bagi tich ang'wen e kind tim mar DR Congo. Chipolopolo kaka ong'e gi nying mar Olevi ntiere group A kaachiel gi tim mar Harambee Stars, Morocco, Angola kaachiel gi tim mar DR Congo. Ikanyi mwate kidieny mokwongo maratil nyakwaro mgajwang'ero kamana henya kumedo kete Ramogi TV sechegi neno kanyo ote mano mar were Washington County Salga wacho ni weche gichopo ne yo makare. Victor Oduogi wacho ni NT Ndemra Migori congratulations ni Harambee Stars kaeto bayane mako Juang David Omondi wacho ni Ramogi TV chopo ne yo makare. Monica Kumu wacho ni loud and clear kaeto bayane no kanyo Sheikh Mohamed ntiere kodwa chenro bende. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni ber ka jotelo mapacho kae orango gik mage wacho kapok gidhi e nyim oganda. Kaeto wacho ni wacha mane wach gi Kimani Ichung'wa ne okowinjore maber sama golo statement ber ka jotelo kuong rango mondi. Neno Nairobi PSB driver bende ntiere kacha nyakono Mgajwang' odong kanyo sa daka achiel kende to George Bati chakonwa twak mar rameny piny maratile na nyisi ni NT kanyo gi wende kama otimo Wilberforce Otieno kaachiel gi Charles Osako bende umoja Julius giduto gidiketo piny Kenya eratilanya to mag mutendre kod siasa kaka yamba siasa osebedo karingo e pacho kanyo Nyakwaro Mgajwang' en twak makike iwe ba ibiro daka machuok kende kwa yasani kata kama wasebedo kanyo gi Aloko Wilson Ochuka bado ukendo sadek gi chenro mar oyimore hoti masani nyinga Lydia okay. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Osiep, makruok, kod era. Lakini kaka neno ka pin deni, aneno ka nyiri ema dhi nyuomo chuo. Hera manyien chopo, kendo hera ni kelo weche mapek ting'o. Kendi dichuo matinde ofuo matek. Osiepa ni bedo ngerowe. Ng'at achiel, singo ariyo, keny mane ok ochan notimore. Miriambo donjo, geno bende kethore. Kanyago lagola Facebook kata nyithi nyapi bet piny kar mondo idhi man kaka jowete umani. Ka makruok bedo gir lweny, to hera bedo jasigu. Ng'ato nyaka lal gimoro. Suga map ng'awa, suga map. En suga map iko suga mapa. Ma ok en mana sigand hera. En yamo makwiny mabiro. Mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:40 otieno, mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home
Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuomi. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka inyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni en mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoro mogiero kamano kuom yiero Ramogi TV Jumapil mokwongo e dwe mar 8 2025 arwakini machiegni odiochiengni mabende oganda jo Kenya ni kod more chunygi bang' tim mar Harambee Stars yudo loch margi mokwongo e tuke mag CHAN 2024 ma obagi alap ma Kasarani odhiambo ma kawuono kendo bende aparo ni omenda no singnegi ma aparo ni jatend piny koro sichako chuto ne ng'ato ka ng'ato. Ng'ato ka ng'ato no singne ni dhi dok pacho gi milion. Koro mane gima aparo ni koro lwetgi mor ufuko bende mor eni kang'e ni ma bende empowerment koso en siasa emodhi wuoye kawuono nyakoro Ramogi kawagoyo erokamano ne Nyasaye kuom miyo Harambee Stars loch margi kendo erokamano ne Nyasaye kuom miyi thuolo mar yiero Ramogi TV bang' bedo gi weche manyien gi Lydia Okeyo weche manyien mag ratilo odhiambo ni nyakoro Ramogi kada wuoye mathoth nikech an ka kod wenda yawuot luo yawuot onagi ma osebiro ka mondo wagogodo mbaka e wach mar rombe mwasebedo ka waneno kadhi nyime kor gwenge. Jokanyo ma siro sirikal osebedo kaluorore ka gitimo gima iluongo gi dho ngere ni empowerment, sir ne oganda. Jomoko wacho ni to omenda migolo empowerment gi gin mag mine kata mag joma tindo. Omenda gi ok ne ter kata mani sikunde kuom ranyisi mondo sir sectors mamoko. Dipo ni en luorruok mar siasa koso en chiwo sir mar loko ngima oganda kaluwore kod pek ma oganda kale. Twak ma wan godo kawuono nyakoro Ramogi
Eratil. Wakete Eratil. An kod Osako, Charles Osako Junior, wuod Kabonyo Kanyagwal, machiegni ni Osako. Erokamano ahinya Bati. Mokwongo akawo nafas ni makende mar moso oganda ma jokanyanam. Jothurwa mawinjo waneno wasani, amoso gino imore uru. Mar ariyo akawo nafas ni kaka kijana matin mar congratulate kata oro puoch gi pak ne team mar Harambee Stars, kech mano team maduong' mar Kenya ka. Kuom loyo mpira mokwongo ma gitugo kawuono. Kendo en mor maduong' kabisa. Kendo kaka jo sirikal wamor ni president nyowacho ni dhi migi milion achiel. Manyiso ni sani jatugo madhi nindo kawuono wanindo gi milion ofuke. Mano empowerment. Mano en encouragement kendo en empowerment. Correct. Erokamano ahinya Charles Osako. Diere Kenya kora mogi an kod Umoja Julius. Umoja Julius ni wuod Karungu kendo wuoyi mabende ja Wiper Party. Machiegni ahinya Julius. Erokamano ahinya, we akaw puoch gi pak aor ne Harambee Stars nikech mane team moriwo ji duto te Kenya mangima. Namba 2, erokamano kuom Ratil mondo mi wayienge wang'iane to Kenya ochomo kar kanyo yo makawuono. Erokamano. Erokamano Julius. Kaso tunka an kod Wilberforce Otieno, ma wuod North Kanyamkago, machiegni nya Wilberforce. Erokamano Bati. Kawuono odhiambo maber. Odhiambo miyowa loch. Odhiambo ma en bende ni Ratil. Koro en mor makende. Erokamano. Ng'en nyachich ni to but ni binyo keto na mtego nikech it has been a while kapok adonjo ka. Lakini nikech kawuono odhiambo miyo jo Kenya loch. Odhiambo bende kadwa wacho weche mag empowerment ma bende ok gin maka karafulino. We dondo rikoda iko ni piny. Wadachako wach maduong' kama en wach mar ng'iyo kaka inyalo siro oganda. E kinde mane jatend piny William Ruto ne manyo telo, hie kendo gima pod ji wuoyo kuome en ni nowacho ni obiro ng'iyo joma ni piny mondo ting' gi malo. King'iyo sani wuoth madhi e kor gwenge, ing'iyo samoro jok ma yutogi ok ni e sekta minyalo wach ni gin joma ichulo osara, gin jok ma girube kata kweth ma wacho ni nitiere piny kucha. Ema chenro ma sirikal kata joma siro sirikal madhi e luorruok gi jotelo mag siasa wacho ni en empowerment. Ok ang'eyo ni en empowerment koso siasa ni kae kama odwa yienge Ratil ni. Kong'ie nikech un wenge ka wenge auchiel komedo gi maga 8 to nitiere wenge mamoko bende muneno godo mopogore gi mwaneno gogi. Samoro kuwuothe papo ni jogi oyudo gima kama mae gima rem mani nitiere. Osako osebedo empowerment mamoko bende mopogore gi masani dhi nyime ma itayo kod apisi mar PS Dr. Raymond Omolo kachiel kod empowerment makoro dhi nyime sani kuom ranyisi. Kawuono ni jalup jatend piny Kithure Kindiki ne nie gwenge ma Baringo. Nyochacha ne Faruk Kibet gi jotelo mawuok Siaya nyocha ni nitiere game. Luorruok osebet, ji oseluorore ka gi kacha. Aya naneno moro ka nitiere gwenge mag Dhiwa. Moro ni neno kuchande ka nitiere gwenge mag Migori kinde machien kucha. Koro ji luorore, empowerment. Wachaka ne Osako. Ine machako kodi nikech singo no chiw gi sirikal. To ji neno ka jotelo luorore kor gwenge kendo omenda wuotho. Ma empowerment koso usechako go kwand siasa mag 2027 Osako. Erokamano ahinya. Mokwongo. Yes. Ing'e ni iwacho wach maber kabisa. Kendo agenda ma kawuono en wach mar luorruok kata mar jatend piny. To gima jatend piny timo ok noluorore kende, jalup jatend piny ok oluorore kende. Yes. Ok adhi wuoyo Kenya mangima, adhi wuoyo Kaluo mondo nikech Kenya manyaneno ni nyo wuotho kama to bang' wuoth jowa wacho nang'o. Nikech mane ka koro adhi chiwo ne oganda wa mawinjowa paro maber. Dho an pok abedie, nabede mana achiel nikech ne nitie manotimore mar bunge la wananchi Kisumu County. Mano kel joint bunge matindo tindo gi obiro kamoro achiel to girado Kisumu kacha to gone gi arambe. Majenda gi maduong' en nyiewo bas. An achiel kuom jobunge. An achiel kuom joma nie bunge la wananchi. To king'iyo gini maber Bati en ni jowa gigo arambe, gibiro to gigo arambe gichoko pesa gajenda ma ok gin magin go japiny momiyogi. For example, bunge la wananchi wacho dwa nyiewo bas to bas niche en milion 8. Nochok milion 11. Ma chief guest ne en Wandai man waziri mar Energy. Nobiro gi waziri mar health ma en Aden Duale. To ne wan kod MPs Faruk bende nitie. Tok mano to pesa no ng'ama nitie kanyo kaka area MP ne Dr. Ron. Wach ni pesa ne dhi kete bank, kose kete bank to joge dhi nyiewo bas mondo mi ka gitieko tikelo bas ne timang'ono gi launch. So aparo ni kadiponi sani bunge la wananchi ma Kisumu County bedo gi bas.
magi nyalo aya every day do mona empowerment koso mani lungo nango ngech gi manche gi onge okoro gen gi bas mondo kini Kisumu joint bunge network to nyiew ne gi jok mogo arambe gi o machiegni ni nyo rapar nyocha nyiche Kisumu tuk manye wetangula mar speaker mar National Assembly nyotelo Kisumu kata ke gone gi arambe ka gidhi gi nyiew tuk ka magi kelo do mona en empowerment ngech nyiche gi onge ka tuk koro gin godo nyano ka women rep ma Kisumu county incho luongo red gi sako minuno kumbawa moroni ma peso ketne agulu mar sako mar konyo mine matindo matimo wala matindo kadi poni mine gi ne nyalo bedo gi nyalo koso olo pesa sako to koro pesa ni sako mano gone gi arambe to gi nyalo lota masin 500,000 do mano empowerment so nyiso ni matis osetimore nyatike Migori kech Migori koro ji osedhi mang'eny nano ka en Rongo ne gidhi nyatike gisewuotho and gembe nitie Elisha ncho luongo gi honorable Elisha ma en MP magem nyo luongo gi machiegni mondo ogone jowa arambe so anaparo ni kadi poni gi nyalo timore kech koro nego penji ni nyo gone jotutuka jo Kisumu Central arambe mar jobunge lawana inchiere bas mane koro nego wamegi duration wangeni bas ni osekaw 3 months ere bas benitie bas mine wa matimo wala manche Ruth Odinga man women rep Kisumu county wachne dhiolo ne gi loan koro nego unjo fuambo onego dhi ground to interview ane jok manitiere gi ka gin jobunge to wacho ni wakaw jakom mar bunge la wananchi nyiso ne bas ni ka bas nitie to wacha kwacho ni gini koro en gima konyo jothurwa nikech I believe ni bas dhi mbele iloso bas mondo mi okel ne jowa women rep ma Ruth Odinga ba paro ne odhi chako nyiso ji konego giol pesa sako jo tuk bonego nyiew kanyo gone gi arambe nego wach ni koro tuk okel tuk mondo wang'e ni Kisumu county nyo gone gi arambe ma tuk magi tuke monyiew mondo at least koro wang'e ni empowerment ni okonyo jothurwa Julius. But to be dak Kenya ka dieri. Yes, adake Kenya. Ingeni gima neno ka opogori. Ana neno ni gini en siasa. Sama ne wach mar empowerment no chakore Kapsaret constituency. Kapsaret no neno gik motere. Kamiyo ma uso chips no mie fraya. Jo saloon no migi saloon. Masindo rego no mi jo rego. Ngata sector ka sector no ngiew gigi te motere pap tipogo ni kaluwore gi skills magi ma inge ground. Bang mano gi neno ni gini no trend kabisa mo mako chunji ma jiwacho ni ma e true gimiluongo ni empowerment. From there kama ne gidhi mar ariyo gini no chako lose meaning mare. Mokwongo no chakore kaka empowerment mano tim Kapsaret. Modonge te makoro timore Kenya ka magi siasa. Ang'o miyo wacho ni gigi siasa? Kana en empowerment waseneno gik motimore ywak ng'eny mudo lak beng'eny. Wasenano gimotimore Machakos mine ka nyotingo pesa manyo migi from empowerment. Gisebedo ka girome buche gi ka gipango gigi te to group gi magin ji 130 nyomiya single farayo kidhi pogo ng'ama no single farayo no dong mane pesa te mano choki koro ni poge e group ka group siling 2,000 inyalo chok gi kaji kata kani kuro an bati ane mana dhi kamoro ipana nyalo golo siling 2,000 but Julius in gi calculator an gi calculator ka mane gima kigona kwa ibro yudo ni kana en single 2,000 mano mi group ka group gidhi gipogi to group no ne nigi ji madhi 131 131 ngata no do pesa dikani gi wakne pesa mano biro modonjo ne e ground modonjo fuko ngato ka ngato en sing prauchel gabich samose pogo pesa ni joge te wuok ni pesa ni onge transparency pesa ni onge accountability onego kose go arambe mwach ni ngano miyo kama tip medo pesa gi te tilando ne jopiny ni arambe ni te ogolo milion makama to grube te mano tiyo en kama ngato ka ngato dhi yudo gima kama mano gimo ningo benilande podium kapok jiwo constitution oyie wanyalo empower women but nyaka bed gi transparency number 2 ochako timore Kisii jo-Kisii echo ywak nyege yudo pesa di jo-Kisii siling 64 joka nyodo 65 ngato ka ngato Kisii nyodo siling 64 kan empowerment inyalo ng'iyo go siling 64 mondo mi empower yourself onge gima kora neno ka moningo benetim wan gi pesa ka moningo ma sirikal golo wan gi affirmative action fund ma women rep manage wan gi women empowerment fund being managed by the national government pesa gite gidhi kanye are gi chak timore te women rep gi poka neno mobiro strong ma mondo mi wuogo ko ni ne en mar empowerment mana choko ji mondo tim nwarambe mar ariyo abiro ka iwacho ni pokineno osako wacho ni Ruth Odinga nyocho timo moro machiegni ka mana moroni mata choko ana wacho muwuok agulu
mar National Government Affirmative Action Fund. Choko ni kosetim, wadwaro ni ngafu cha, embe wanene ni ngafu, otima achiel, ngafu otima ariyo, ngafu otima adek, ngafu otima ang'wen. Mogik, e wach mar empowerment. Waseneno programs karingo Migori County, governor nyocho chako gimoro ma each and every ward nyocho miyo 1 million. Nyocho tengo 40 million momiyo each and every ward. Mondo mi otim go miluongo ni empowerment. Empowerment ber ka en gimo miyi omiyo low to komi rech. Nikech komi rech ng'ani oinyi ibro chamo rech ni kawuono kinyi dong ichake nindo ke chichake doko chani mondo mi rech. Jogi te kata ka en empowerment to nonego bed ni gimiyo ji low. Ka ongo low gini en siasa. Koro low en ang'o? Olo wen ni ka in ja kinyozi ngiew ni gige kinyozi ngiew ni machine mag liedo ngiew ni kombe mag liedo ibed go piny ka in ja machine orego ngiew ni machine mar orego mondo mi chak tiyo go ok ni kaw pesa mimi siling 65 onge gima nyalo ngiew gini George Bat king'iyo gini malongo kaka ng'ien kaka adak e Kenya ka gini siasa Wilberforce but ingen awinjo kaka osako wuoyo to chalo gima osako ni to will gi subject awinjo ko wacho ni mheshimiwa Oro noluongo wabunge mang'eny ni ema otelo ne empowerment. Penjo na mokwongo, pesa ni akanye? The source of pesa ni akanye? Nikech koluongo wajumbe to ng'ama iluongo gi kizungu ni fairly intelligent bro nyisi ni pesa mora ma sirikal tiyogo nyaka kal through bunge. Allocation notimne pesa ni karango. Nyaka pesa ma wuok e ofuko na unjo bed ni kale bunge. Momiyo apenji ni to source mar pesa ni wuok kure? Pesa ni akanye? Jotelo moneno kadhi ka jato golo choko solo. But jogi ang'eno ok omiyi gimoro. Wach marani. No, an ok gimomiya. Jogi chalo gima chiemo kodi nikech mbunge. Akalo chiemo go. Mbunge number 1. Mbunge tije ok tich mawinjo ka osako wacho ni wabunge tiyo no. Nyiso ni wan gi wabunge makia tich magitimo. Raila wacho pile ni wabunge nigi tije adek. Oversight, making law. Bunge kuro. Osako wacho ni wabunge mane wayiero tinde chiwo yuko jamna e piny luo. Gikia ni to source mar pesa ni wakure. Ng'ama orieko ng'eyo maler ni mondo pesa mora ma sirikal tiyogo wuok e bunge. To kose wuok e bunge to jobunge en gi process ng'eyo. Budget ang'o allocation itimo to ging'eyo ni pesa ni wadhi timo go ma. To kosako wacho ni wabunge wa okawo handout tero ne jothurwa mondo giwach tutam nikech kidhi e gige kichiko iti gik ma giwacho go to ginyisi ni ket kama tutam to kidogi chiko iti to gimosako wacho ni ka gidhi to gimi pesa ko gisemi pesa koka ubedo piny eka uwacho ni tudwa nyiewo ang'o. Nyiso ni gino en karafu but an miya dakika achiel. Budget maber itimo ni wadwa nyiewo komni to komni en siling 1,000 to mondo wayud 1,000 ni owinjo wamany George Bati, owinjo wamany Julius, owinjo wamany Osako mondo bi okonywa go arambe. Ka wayud 1,000 cha to wadwa nyiewo ga ng'ono komcha to Sako to nyisi ni ane ibiro timi 1,000 koka bira go budget piny ni 1,000 cha nyalo nyiewo ko nyisi ni gini en karafu. Okay, Osako ni kabro duoko. Aparo ni nadwa chiwo ler ni kaluwore gi mano Osako wacho kono chiwo ranyisi gi wach mar Kisumu bas agra Kisumu bunge la wananchi. No wacho ni en kwayo mano wuok kuom jopiny kapok otim arambe no. But Osako kada public participation okadwa mere kongi. Public participation ngano tim. Yes, order mondo Osako wuok. Ingeno Osako wuondo jopiny ka. Wilberforce wacho ber. Ini ka parote wakao to kendo wayiego. Gima nyako ng'eng'e kala sani Bati ka in gi nyathi school to wacho ni mondo wadwa go ni arambe. Okwanwa bunge kama wantie ni. To watiyo wan gi pesa mathis ofuku. Wanya wacho ni bwana wacho kiny wadhi Sunday wadhi go ne Bati arambe gi pesa wane ofuku. Pesa ni jogi onge ng'at mogolo gi ne gidhi kony. Kech ng'ama motelo ne gini deputy president ok en ng'ama onge pesa, en ng'ama nigi pesa ne moni ofuke. Faruk en ng'ama osetiyo nigi pesa ne. Wabunge gi gin joma nigi pesa nikech gin joma nigi pesa gi. Kam bungo de wala 50,000 nyako dhi okadhi bunge. Nyiso niya
jogi piny luo ayanyisi ni kwa kitawinjo kata ka owadwa ma osiepna ni owacho gimoro kama ber ni en ochiwo mana example gi Kisii ok owacho ni joluo dak ywagi nikech an piny luo pok kama ng'ama ywak gima nawacho mane Wilberforce kunje ni jowagi no ne bedo gi paro mokwongo bunge no bedo gi paro gi dwanyo bas YouTube ndio ndiko ne ng'at manye tele wachno ne no jienda man center ma Kisumu County ni gidwa nyiwo tuge jo Kisumu okang'e ka ne Ruth Odinga ochako mar nikech ok danga wuona biaf but jowagi te jok mang'eyo mana ng'eyo mochomo yo malong'o gin joma osebedo gi paro mar timo gimoro ko giluongo ji ka jogo wacho ni gidwa nyiwo bas kaka jo bunge la wananchi anje bunge la wananchi to wacho ni nyiwo bas to waluongo ji mogonwa rambe dang pesa di kale bunge na dengo kabiyo no rambe do mo pesa mar jo Kenya mi wacho ni di gole fa ni mbadi design kich mo pesa mbadi design ma pesa ma jogi digo fuki gi so kanya ka waket clear onge pesa moro mi wacho ni ani ni sirikal oro ni ani mbadi kich pesa sirikal kama gero go gimoro nyaka kadhi bunge nyaka kete gazet ni gino landi de ger but pesa mar ng'ato moro mfuko kinyal wacho ni no dhi tiyo go nare to tiyo go sadi yes okay John Ereka wapenjo sako ma kapoko gino yes in ng'e nade ni pesa go wuok e ofuko in ng'e nade pesa wuok e treasury pesa wuok e treasury ni kaneno ng'amo chung ne treasury kania mia dakika achiel yes ng'amo chung ne treasury no ema pogo pesa ng'amo chung ne energy ema pogo pesa iseluongo wabunge mabe pogo pesa ma iting'eyo ere kaka nikech wapenjore ni to source mar pesa gi wokure waduoki number 2 iwacho ni wabunge go eko ni koro miyo ji gima gidwaro mano tij mbunge kata tij woman rep affirmative ma Julius wacho cha timango nikech affirmative kata ngaf ma wacho kuom Ruth Odinga mane tich momiyo nwa allocate pesa mar ngafno ni in woman rep empower youth empower women bunge kama wacho no dongo nyisa ni to how many youths must benefit from gaf kama wuoke no okay osakona ni giwach moro okatie fees women rep mora but abo duoko ka ng'ego ka ja siasa nikech an okatie fees women rep mora okadhi defend women rep mora ka yes gima ng'eyo ni wan nyaka women rep gima ne owadwa ni owacho nyaka giketnwa ni to pesa ma gitiyo kech ang'eyo ni akini sani pesa dichoni njenga 49 million ma Kisumu County every constituency $1 million abiriyo mando koro gibo duoko wajo piny ong'eyo ni to ngafu sitiyo igni sani Ruth Odinga osetiyo jo wagi bo sitiyo igni gite women rep gi to ngafu gisetiyo moro monade mano kanya wacho ka gimono nego gimo discuss kodunga yani empowerment madhi mbele ni yes bol loko ngima ja piny to ben siasa to kok en siasa to do en dongruok tan ka kosako kech siasa be nyaka bede iye mantre die to ken nitie pure politics gi siasa kech wan koro gimitimo sani moni siasa mar dongruok mok nitie siasa mar yiero gi siasa mar dongruok motimo sani ni en siasa mar dongruok ok en siasa mar yiero koro wadwa wach bar women rep we dhira ahinya kanyo kanya duka no kati office women rep abro wuondi to kada wuono jo piny TV ka sawa kapo ka mi thuolo Julius ada penjo penjo ruka ji ariyo aparo ni nyalo bedo gi ler Wilberforce wacho ni ineno ka jal mochung' ne omenda emodhi arambe to onge ng'ama osepenjo chien kucho ni okawo omenda manonjo bed nitiere barabara odhi godo arambe dipo ni jogi koro nikech gin joma nie sirikal ng'ato ok nyal bedo gi pesa ne mar golo kata kopo ni nyathi moro rem dhi e skul sani ok nyal wacho ni akawo nyathini nyaka koro gigi tekal mane budget apenji ni wuod Tsunami ka yudi gi microphone e gate kuchocho taneni kiwuok Royal Media abu penji ni to vati microphone mari koso mar jo Royal Media kata sojo ok nyal yieni ni wuok gi microphone nikech ong'e ni microphone kata ni nyiewe to nikech mane tool mitiyo godo ok nyal wuok kode kucha en ni ka treasury minister emochung pogo olo jamna to kosetie eko but gimomiyo gino ok en dongruok okonyo dongruok tinde nang'o mokwongo dongruok en ni ka wan ji ang'wen kama to wabedo piny to wawacho ni bana wadwaro ni mondo wanyiew bas mondo waket matatu to bas wani mana kaka nanyisi kata komte bas wani ka wanyiewe to wadwaro 5 million to mondo wayud 5 million ni en ni wasebed in jakom an treasurer to osiepa ni jaguru maybe gi osako koro waketo member
nikech aneno ka en beto hero gik ma karafu. Koro kuse bedo gi committee no gi structure mar jotend gino. To koro kwa manyo kata manya kwar Peres moro ni obiogonwa rambe to already waketo ni milion wa 6 ne waseketo ka. Okay. Koro mednwa gima in go to timore nade. Wadwa nyiew gicha. To ka in ngato biro choko ji to konyo ne ang'o miluongo nyakwar Peres kopo ni ne un gi gima miyo waluongo nyakwar Peres en ni wan gi structure. Wan gi structure. To mar jogi onge structure. En karafu. Julius gopo kidhiwe Julius waji. But ada duoko sako. Ingeni wang'eyo gima MP chamo. Osach MP ni public. Wang'eyo ni ochamo kwanata malo 1739 gi nyiriri. Agolo nyiriri. Kura agolo nyiriri. Wadongi 1739. Ma MP chamo mane ma women rep chamo. To wakao ni MP, wakao mo kanya lungo nyinge. Wakao kata ni MP mar constituency moro ni X. Juma ne odhi ogola 200 igo arambe ong'er. Juma manyien odhi marigo Baringo ogola 200. Juma makin igo moro Mombasa 200. Mara 100 ada penji kwani MC no chako itiyo go sach MC achiel madwe achiel ma sino 200. MC usetiyo igni adek. MC usetiyo igni adek. Empowerment nyore kanyo chakore. Mine na uweni to nyodonjo nyoro nyoyiera 2022 ochambo 739 2022 nyaka sani ni igni adi. But inano sani inano gimo wagaga kwano mondo mi aduog ka mine ne wacho no wasegi 1600. Aya nikech juma nigi jumbe 4 ochako dhie machielo juma mogik mana 1800 ng'ani kane account ne mar dwe songo negative. Namba 2 maiso ni accountability pesa ni owuok kama nade mane gima jo piny penjo. Namba 2 ang'o momiyo women kende mabedo empowered. Ang'o miyo ginyalo empower youth. En women empowerment. Nikech wang'eyo ni ng'ama miyo e siasa ka ni ng'ama miyo en ng'ama nigi farm stand ma mochung' manigi sigingi. Ko iwuok ni odhi mikura to kucheno ok bagi ni makati robo ng'ate ndara. Koro gima temo wacho en ni nyaka wabed joratiro pesa ni uwuok kama nade to ng'ama poge tipoge nang'o mondo mi kane group ni 1 2 3 4 5 6 jitawo yude marom mogik e wi wachno. Jogi okuongo ningo form groups na jogi gi form sako moko ni gitiyo gi existing groups mosebedo ni inge Sanjuru primary school community de moko ni Sanjuru mine moko ni Sanjuru primary school moko ni tiyo godo loka moko chio ni kata wakao ni game gin pok gi winjo gimoro amora ne ginyalo bedo piny magi form sako gikuongi yoro ji ground magi kuongi form sako maka gineno ni women gite at least 80% ose belong to gimiluongo ni sako e koka ginyalo luongo joka kata gimbe gimedo moro matin nikech ka women rep golo 7 million each and every constituency yudo 7 million and be plus mar governor wakao ni governor Chilo ne golo 1 million per ward maiso ni 1 million per ward kaka nyatike constituency wan gi ward 7 maiso ni mano 7 million plus 7 million mar women rep kana empowerment mar 14 million dongo jogo tingore malo moloyo gik moko ma pod waneno diere ka maonge kama dhiye gi but gidi twak ni ber benyo mori penjo Wilberforce kata tamore duki dongro kenango dongro ken ni kanya sako onge gi koti to bedo gi koti ka uno manso sako dongro ken ni bedo gi moma nyine ngima ni mani onge go dongwa ne dongro gima na wache ni jowagi wawe chalo joma wablem ni wachalo jowa majotelo nikech wabunge gin joala gin joma timo kata wan kama wantino kon wabunge to kadang bedne owach masolo pesa mokato jogi jomwandu kama gibede jogi ok ni nono iso kata kinyo dhi bunge Kama ka ji declare ga mondu gi to pok ngat mo declare ga ni milion achiel en kama ni en wath kama samo dhi telo so gima tamo wacho ni wais jo piny ni wawe mix ano ka Julius mix gimoro ka jo okada cho jo ose fail jo tendwa maybe samo jo piny no gi fail ka gitiyo marach to mano koro wachgi but gimwanya ko ngeni to jo mamalo gi nikech sani ka diponi Faruku wacho ni odhi Kanyagwa dala wakacha to mujuma manyando nyaka bedi odhi teo mateka Faruku nyaka manyi go mathiso ket kamba njo wala ka Charles Sosa kan poko yera anya to ni Faruku biro goto ne minewa ma Kanyagwa la rambe waketa siling moro prabich ok nyisi ni na yode kanya mbe samora timo wala mako matindo tinde town so yiso ni jogi nyoro nyesande nyawa dhi lema kanisa moro luno sakwe kara chonyo gi CS mbade manye chief guest ket nyogero kanisa nyogolo mich ne matin kaka mbadi ket mbadi
dwe bedo ni CS osebedo joala kogolo yo matis kanisa okisi ni nyako wuoge treasury ke treasury nigi chikege mokuongo mbade ok en accounting officer en the PS mar ministry so nyako ng'e ni jotendwa gi mokuongo onego wamor ni wan gi jotelo manyago golo gimoro ng'e ni chien kacha sirikal machien cha gigi njok timore to sani onego wamor ni wan gi jotelo manyalo wuotho ni koromo Sunday kata Saturday to waneno ka nitie ndege moro nitie group moro ni Homa Bay group moro ni Siaya group moro ni Kisumu to kata kanti kata matin to jowatimo go jowakonyore number 2 ok en about women kende tuk group gin vijende manyo me pes tuk weekend ni dong gin vijende ok gin mine be nyoyudo matin jutuk yudo matin kamo wen kiwedi gi mar deputy president madhi mbele 2 weeks ago niche PS remondo molo pogo tuk ne jotuk ma Kisumu so yiso ni at least ntik matimore piluo ka ok en Homa Bay to en Migori ko en Migori to en Siaya koro Wilberforce gi owado ma ja Migori samoro be wako ngwa yini ani wan gi joma nyakonyo wa kata matin gigi nje onge piluo actually chakre 1963 gi ok timore ga gi chako timore serikal duto ne koro wapenye to kage timore to jowadhi benefit maro monade mane gimone kwa penye nikech ko wadhi riebo jogi kata kage le moko timo gi don koro wadhi bedo ni gigi waonge go to ko bedo maonge go jogi wan mino ne tv ni wan ma jogi dine go nikech wan ma gipane wan gi pesa kabiro wa mole nyendi wan ma jogi buru wacho ni bwana mi wawu gi moro ornwa to sama jomo konya orno ikaw kwan to dhi konyore kabisa osako wacho malich ma anoma ywak bana osako wacho ni tinde ndege magifuyo go to ka gilware school moro ni to dispensary makanyo loro onge kata yath tinyiso ani gi empower Ruto 2024 kane ogoyo sirikande mokongo piny no wacho ni wach mar arambe rumo kosariambo osako no wacho ni arambe timore nade noko wacho austerity measures bana gigi kare ino okiwinji wabro loko ni moko gidok machielo no wacho ni gigi koro nyaka rum mondo ji recover osako nyisi maler ni gima koro timore en ni sani kalapapla ka gigi ko thoro North Kanyamkago kuma aecha tiyudo ka hospital man kucho chiemo na neno kukele TV ka ne yatho rumo no lore lakini woman rep to nigi kalapapla malo nyisi ni sirikal ma wan go kawuono fail nikech priority onge sani nyithindo winjo donje school mag mbalariany tarika 18 nyaka dwe moro 9 bati kamibere no ing'eyo ni giwak moko noko chul iga mokalo around 100,000 pesa migonyo go yudhe gimine to nitie owacho ni thurgi kuchi lungnade kanya dhiang kiake kule okowuok gima wacho ni okowuok e agulu mar sirikal but nitiere gokinyi damogi kane no isomo gazet koso gazet no nyocho som moro ka wacho ni Auditor General FCPA Nancy ywak ni to jogi golo pesa gi kure to pesa ni ichake gi ng'ano jalup jatend piny ma en Professor Kindiki tiwinjo konyisi ni joma engineers mamiyo ji jamna gin Faruk pes jamna to nitie to kidhi Baringo kama ni nyisa cha to nyithindo somo e boyen priority mar sirikand ni osefail kendo mane momiyo seche moko dhiera ni to ere ng'ama nyalo konyo sirikand nikech jomatindo machalo sako gine e mana paro ni nyalo golo advice ni kama koro pinyo gikeni priority mar idho ndege cha pes ndege cha watere school pes ndege cha watere dispensary pes ndege cha watere go yedhe osiptende pes ndege cha iwinjo wuod tsunami wamterne governors gi mondo dhi oger go ECD schools mano onge osako gini wacho mani en koro empowerment ma en go komiye siling mo matino nyiewo go koti gitai koro tweyo ni mane dongruok kaka no duoki niso ni priority mar jogi weche na pod an ngene makoro an kama duoko weche wana ka ingeyo samo wuyo ka jopiny no but we all know ana paro ni mokwongo onego wachi to kaka piny luo kwa wede gi Kenya bigi konyowa number 2
Julius wacho Baringo mago historia mo wacho kapile keni president tie to Baringo sebet kena ngo aparo gimone wawach kama duongo ni Samuel Weni idhi yaw school nyuneno kanyo odwok bech school chien bech fees mar university chien onyo lande gazette ne ntie gazette maji tenya ka governors ginyo wuwe. Number 2 wapoga ni tij national government gi county government okonyal blame Ruto kata president Ruto e atmonge kadem mano tij governor Ochilo. So kwa wakongo ngene no wacho kitwa di Mexico mo bo mio Ochilo no pesa no counties no semi pesa te onge county no gol gazette kapa no somo news kabati onge county nyo lande kan onge county masane onge national government onge county government mora nyo big governor step pesa so county problem e county what address problem a county kwa do address problem nikech kwa di county what go governors mang'eny kabisa so what the mix gini wakongo yudo na agenda nikech kwa lor ka bonyo kanya gwaldalo kata gi chopa to ya onge hospital problem na mar governor ok mar president kitchen no se mi governor pesa mar county hotel ya nini hospital yes koro kwa mix ni to the kepo wala yuda ne line mar wachi ni maduongen ni pesa mwabiro gi apa ne giwuok kure that is number 1 koro magi to bende gise konyo bende ginyalo konyo number 2 giwuok kure ne mo kiwachi Wilberforce ling Wilberforce wawachi wacho ni yani pesa gi okay pesa ngato tingo ni jo Kisumu litaura kelo nu pesa en pesa ma wacho ni waburu gonu warambe every okanyal account for pesa ma governor nyongo le arambe okanyal account for governor en gi salary en gi oala otimo gike pesa county ben go nyalo tiyo go marach kaka ko tiyo go poko ido audit ma wacho ni pesa county marach ko maranto kru dijo audit general le mabuacho ni pesa ema yuak ni pesa jogo tiyo go marach ogimore gi team Wilberforce onegi bika gi audit report te wacho ni nyaka ne jogo chak wuotho audit report wacho ni pesa oselale county kata governors osekwalo pesa magi golo angono e gigi deputy president osetimne audit ni pesa oselale office billion makama e magi golo angono e gito ko wacha kama to wadhi wuoyo ka wadhi discuss wacha chiel ni mwa tieki mwa mix gigi ma jo piny owire gi mo ka okuomwa kaso wuok wadok mwa alright Julius but wano kwa tamore empowerment ne jowa en gima ber kendo mano to gima nyalo support 100% lakini kama gima giluongo ni empowerment kare gitime yo moro moko winjore ere richo mare kopo ni pesa dhi machiegni japiny pesa dhi machiegni gi jopiny to gima rach ni ya to pesa ni ko gikiri ogik pesa di mano mokwongo namba 2 ko mi pesa ka singal fariyo kata 3,000 kimiyo ja group moro ma piny kuch oko birito ne pesa no nyuol mokwongo pesa ni destination mare obibro bi eicho jogo no ningo bendi ko gise luongo grube gite magise register gimiyo jogi puonj mowinjore ni pesa ni uyudo pesa makama singal fa uchiel kata singal fa par gimo ningo bendi utimo ge pesa ni en achiel 2 3 4 5 silk group minano nitie piny wakaluoka jokedo ka ji achiel 2 3 ema samoro ni giparo moro mar biashara jomodong te gibro mana luwa ni wan wagi poge kan singal fa uchiel wan ji apar waritu sami pogo pesa mar silk to mondo bede ye kanyo ngamo empower ji e pinyka ngamo mi education ngamo empower ye pinyka ngamo mi teach ngamo empower ye pinyka en ngamo promote education sani aneno ka serikali ero temo ndi okose mutiyo dingaten ngania osako ndalo mano somo hostel na singal fu 4,500 sani o pesa di gine manyo gitere malo to sani gi wono jo piny wadwa ne gitere malo ngamutu ni somo mano ngamo iri kama nyagi ngawe cha sani gi duoke piny angeni ga manyien ngene duoke piny ni okay ni sawa en empowerment lakini en siasa mondo mi ni wachung kodu nyocho ngawe malo sani winjo yuaku odok piny namba 2 tije jio koko majuse ko mina na wagogi ema konyo samoro dongino sani koro land in tons 100,000 mane keno land ga mane mugik namba 3 kazi mtaani oduogo mondo mi empower joga gikoko mina na wagogi kiki gikawa pesa ni cash ni gitere group mano onge empowerment mano siasa gimatimore but yes aligro ganda wadi wuogo samoro tama to er gima ber ni wapunjore pile ka pile kaka jomatindo bende yes igeni onego wabed ne ni to empowerment manyo timni jowagi osekono mana gwenge maoko angamono appreciate ka luka jo benefit mana ngamono wawacho ikech ngeo ni jogem nyo benefit jogem poko ywak degi se ywak do se lando ka Kisumu yakane tim poko ywak kuma giwuok e Migori county ji ariyo
osetime empowerment ding'wen Rongo pok jogo ywak nyiso ni gimor leadership mor japiny mor kendo gigoero kamano ang'o mono appreciate kama ber to kaka moro rach to waloso to ing'eni ok wanya wuoye yesi nikech gima koro wadwa wuo jo wetega giwuoye gin koro gin yesi gima giwinjo kendo giparo ni timore ka gineno kata kama moro no ywak kech ing'eyo sama professor Kithure Kindiko kata $50,000,000 Meru to mujumbe moro dhi olal gi pesa no japiny oyudo matin wablem jatelo kos nikech ing'eni ji te ok owar kata wan kama wantie ni te waji ang'wen gi ok owarwa wate inya wegi mokano wapogi to ng'ati pok odonjo gi dhot kama olalgo wablem ng'ama weko so wablem ng'ama origo gocha so inso niya gigi samoro bedo ga waseng'eyo nikech gik moro mamiweyo kamoro nyaka bed gi problem yes ka koro wari kama watieke gine meto nyaka wang'e but en an kako sako janjo piny be konya neno e piny luowa nikech ok kada wuoye piny moro amora da wuoye nikech kae kama gini bosebire e piny luowa ma gino osebire jowa oseyudo konyruok kendo jowa nikod geno ni gini en gima ber ok wanya pinga ok wanya ni wan pinga nikech ka diponi sana pingo mama manye Ruth Odinga okete sako ma samoro dhi okonyore cha dongo dhi ochono sako go gini to gini ber okonya onego bed ni walengane ni ka be pesa ni ka diponi ywak mobiro bet wabudu kata wacho nikech jogo bonya kwero gi nikech ka weni pesa ni kony to gikonyo to wabudu kata wacho maber ni mijo bunge pesa bas pok waneno ere bas no mijo sako pesa cham sako makisumo doro pesa so that waduo ka ende onego bed luongo wamijo gi timeline nikech adiero kuna ma support ko wene gi pesa to gida konyo go jopiny to watim ne gi odi tok mano to sani to gini ber. Okay, isebedo ga intiere empowerment mamoko. Inyalo wacho ngo ki compare gi miluongo ni empowerment masani dhi nyime olorore. Siasa pogruok ni betie koso pogruok ni onge. Nyaka ne chakre an personally ngeni mowati moja to mar PS Raymond Omolo. Yes. And PS kane yudhe no monje Kisumu kata ne dwaro tuk. Ne yudhe mang'eny obiro to arado kod yudhe hotel moro. To yudhe gi owacho ni gidwaro gik mopogore opogore. Moko no kwa pikipiki, moko no kwa mtoka, moko no kwa tuktuk. Nyaka samu wene basis mane okwa PS to pikipiki no tero na pikipiki ginego babe dapa nulane TV ka tuk nya PS opogone jogo basis no mi tuk gi Nissan no tero na jogo ni sende no miyo jogo jo Kisumu yiso ni nyaka samo wene jok mane timo transport sector mani tuk mor ni PS okonyoge jo pikipiki mor ni PS empower ge to maja tegini PS timo opogore en macha en ngata chiele motimo ni mato koro leadership biro to leaders gitere ore leadership maduong mar county giledas mama ko mag region to gipogo majo pogori mar PS cha en kata mana mwatimo mag limo dhunembe git warado gi joka wapogo gi nam wamiyo gi chelaria dek wakonyo kata mar church wadhi e church wagero church so gin individual support mwamiyo jo piny but ngeni mato koro jotelo mang'eny mani gi interest be mar siasa yes. Penjo maduong' ka ni en dongruok koso siasa ni e en sir koso sera ni e gima duong' aparo ni ka watieko nikech nyisa ni sa orumo ochwakore Wilberforce kaachiel kod Julius Gosako gima duong' maparo ni nyaka watim mana kaka wacho duto ng'ini accountability nitiere kanye nikech kata koponi en pesa mowuok kuom ng'ato wuon to tere gi chunye ni mondo dhi okony kamoro nyaka en bende obed gi mor ni gima nya chiwo cha okonyo ng'at machielo so accountability no nyakwara mogi en gima duong' kendo chakore gi in iwuon ka oponi un kweth mag riwruok mano kelne gi solro machal kod mwinjo kwago e mbakani tu bedo piny tu wacho ni bati wan ok waneno gima no kelno bang' ka nosekele kata gima no winjo bed ni wanyiewo kwanyiewo koro wabro luongo ukendo kaka unni bang' ndalo kendo mabro luongo kaseyudo report mag joma wuok kuonde mano yudo sirgi mondo wang'e ni to bende gigi timore ero kama nyana CPA kaachiel kod Julius Umoja ma bende jawaipa party kaachiel kod Osako Junior Charles kuom yudo thuolo mari makamu wacho ni wiuler kendo oyie kodwa nyaka kogo piny kendo piny ber okoro watiki uru gi kanyo ka onge wach machielo nikech abro duogo ka mondo koro wanon giane wachen achiel wan tam ka ok otiyo dala wachen achiel ye umi jowa olou we umiyo gerech gima wacho en achiel but yes ka ok otiyo dala wach wan tam to nginga mondo kik jowa bed gi tuo mar chuny 2027 kanya somi wangi ma waduto te duto dhi 2027 kendo nyaka 2032 nakwa giko mar twak maro mar tin nene ni erokamano ne yawa mobiro kanyinga George Bati oriti masani